Oyaore Nyakwaramogi kamoro ma intie machiegni twak moro ma kawuono nyinga Chris Owino. Odiochieng' ma kawuono kata okinyi ma kawuono wan kod mor mar loso achiel kachiel kod mikae Recho Adhiambo Omolo madhi twak kodwa e weche mag siasa ma pacho kae. Mikae Recho Omolo machiegni e Lolwe TV. Inyalo kawo thuoloni mar mondo imos Nyakwaramogi kendo nyisgi ni Recho Adhiambo Omolo to en ng'a, e nyar kanye to otimo ang'o? Erokamano, amoso Nyakwaramogi no yawre uru. An gi nyinga iluonga ni Recho Adhiambo Omolo. An nyauyoma machi Sakwa Bondo. Nyamunye Division, Olago. To mago duto an ja biashara. Apart from biashara be an ng'ano motimo governance, so I would call myself an expert in governance. An jalony mar governance gi telo. Koro kawuono en morna mondo abi wawuo gogandawa gokinyi ma kawuono. Erokamano Recho kuom kawo thuolo mari mar biro twak kod Nyakwaramogi. Ka wamoki amoka Recho, en ni bill mar BBI osekadho e counties mohewo 38 to wang'e ni odhi kadho counties 40 gi wiye. Ma en gima seche moko jotelo mamoko ne ok ogeno ni BBI nyalo chopo counties 40 kadhi nyime. Iparo ni ma chiwo ote mane ne oganda ma pacho kae e wi siasa ma pacho kae motelo ne yiero maduong' mabiro? Kawuoyo e wach BBI gi kaka jo county assemblies osetimo maber, makoro wan gi about 38 mosekalo. Kata dho ni wan waneno ni wan wadwaro ma 24 kende. To ma ranyisi maber ne piny. Nikech nyocha omi ji time, thuolo ma mondo gitwag gi jopiny, ging'e ni jopiny wacho nang'o e weche mag BBI, bende gin gi lony moro amora ma kata ka gini okadho to gikadho ni wang'e gima nie iye. Ok wakadhe nikech ng'ato wacho. To ma ranyisi maber. En ranyisi maber nikech waneno kaka jotelo ni mae tiende ni jopinywa sani ong'eyo dongruok moro amora manyalo biro e yor sirikal maber. Gineno ni gini kokadho to gin ema gidhi bet joma nigi konyruok moloyo. King'iyo wach BBI kendo nyocha wan gi luoro ni seche moko kwang'iyo yo Mount Kenya for example, ni gini ok nyal kadho yo mayot. To nye gineno bernegi, ber manie BBI kaka dhi konyogi no medgi nyaka constituencies to amount of 40. To ok ni en mana constituency kende. Seche momedu constituency mano matiende ni dongruok be biro nu through CDF. Kose medu waneno ni gineno ni kendo World Fund bendo chako mede i BBI. Gigi duto matine ni konyruok biro ne jopiny nyaka piny. Hello. Ok ni nekech ng'ato wacho. An aneno ni nekech gineno ber mabiro ka BBI okalo. Emomiyo gimiyo BBI lwedo. Ni gini nyaka wakal nikech kok wakale to wan ema wadhi bedo gang'o? Wan ema wadhi bedo gi hinyruok mbele ka. To kwakale to wan ema wan gi konyruok. Nikech ber manitiere kaka dongruok dhi bet ne jopiny. To gikale nikech gin ema girepresent jopiny. To gin ema ging'e gima ber nang'o? Gima ber ne jopiny. Matini ka ginyiso jopiny ni achiel kuom ber mar BBI en ni koro wadhi bet gang'o? Gi World Development Fund kaka MCA. Matine ni sani adhi kelo ka nudwaro ndara ka to an gi yo ma koro anyalo timo nugo ndara maberie molo kaka nyocha nitie chon kae. Apart from that, ineno ni ber BBI kendo wacho negi ni wadhi kelo nu dongruok mane county level. Nyocha imiyowa pesa 15% kende. Sani ka BBI okale idhi medwa 35. 35 en pesa mang'eny. Constitution nyocha wacho ni 15 kende percentage. To ni mano mana mapiny mogik monego miji. To wan jo Kenya, ok wan jo Amerika. Madang wach ni ko wach ni minimum to wanyalo ng'ato nyangesie kata achiel. Wan wabomiyi mana mondo tim ang'o? Ondik cha. Ten morna ni gini bokalo kendo alamo ni jopiny made yie ni koduogo to wakale mapiyo through referendum mondo wachak neno ber
ber mar BBI come next year 2022. Nikech konyruok dhi biro not only the 35% ma koro dhi biro e county level, to koro nitie kata Ward Development Fund mabiro ne MCAs. Magi nyalo wacho ni koro wanyalo konyo jopiny e yo maberie moloyo kaka nywa konyo through ni nyaka ang' wadhi e county executive ang' gimiwa pesa wa ase kang' wadogne ne jopiny. Ma koro biro gi nyingwa, mae 5% mobiro ni ang'o Central Ward kaka Sakwa. Wan gi 5% marwa. West Ward gin gi 5% margi. Ma koro jopiny nyalo task MCA margi ni pesa nyocha yudo itiyogo nade, wang'e nosemiyi gini nyocha osekalo. Kane otwa kod od fwambo weche moro ma pacho kae otieno manyoro, jatend migawo machon mochung' ne weche mag chike ma pacho kae Mikai Martha Karua ne owacho ni MCAs ne okadho bil mar BBI nikech ne ochwad dhogi bor kokalo kuom car grants mar shillings milion 200 ng'ato ka ng'ato. Ang'o minyalo wacho e wach ma kama? Ka wuoye wach car grant to morna na ler ne jopiny ni mok nen pesa manyien midhi mi jogi jotendwa e county. Magi en pesa mane nosega holgi in terms of loan makoro iwacho ni mae mwaloko into grant. Matine ni loan cha ema koro chalo ka gima sirikal otimo gi nade ochulo negi. Koro wach ni sani wacho ni pesa ni dhi wuok kanye midhi mi jogi. Oyo pesa to nosemigi nikech loan ondomene kawo mar sirikal. Onge pesa manyien miwacho ni treasury exchequer ndik pesa makamodhi odhi ne Siaya County, ndik pesa makamodhi Migori, ndik pesa makamodhi Kirinyaga. Loan mane gikawo cha emiloko to bet as a grant. Koro as it is now, kaka sani, ok en gimoro ma dhano nyalo wacho ni wan wadhi ka a new coast, ni nitie lit moro kata hinyruok ma economy wadhi neno ni pesa wuok manyien midhi mi MCAs. Omiyo wach jatelo maluoro Martha Karua ni godho jogi bor to onge. Ken ng'ama ratiro to bonyisou ni giche moloki jopiny. Nenda penjo ni 2022 tidhi chule nadi. To nikech koro dhi kale bill, budget. Koro kinyal penjo kendo. Kane wakawo twak mar jotend clinical officers kata jotich mag thieth e pacho kae, ne giwacho ni josiasa, josiasa kod piny owacho uketo gi tenge kendo kudwa winjo pachgi, dwaro maggi kata mag PPEs, gik thieth magithiedho go oganda mosegamo kute mag COVID-19. To kochopo kar MCAs to pesa osewuok. President osegolo chik, ogai mar ODM Raila Odinga osesingo MCAs ni dhi migi car grant. Ang'o momiyo dak ukedne dwaro mag clinical officers, nurses kaachiel kod laktache mondo giyud dwaro margi mana ka MCAs bende omi maggi? Mokwongo yiena agone gero kamano kuom chiwruok mondo gikony jopiny kata ka gihinyre gin giwegi. To gimoro kaka jothieth, mano gima waluongo ni calling. Kichako ng'iyo ni to ng'ani miyo pesa mang'eny moloya to kendo koro karanine gini mopogre gi gima nomiyi time. To kamano, to nyocha negi through jotendgi nyocha nosebet gi agreement gi sirikal. Ni nitie kaka wadhi timo unadi, wadhi konyou. Ang'o mamono gibet mos mondo giwach ni nyocha wacho to kutim ang'o? Utim. Nikech nyocha ka agreement obet. Kore ka implementation ichako tim. Moko kuom winjruok mane giwacho ne oketie kogno e higa mar 2016 kod piny owacho mar Jubilee motelo ne yiero maduong' mar higa 2017. Pok okete tim nyaka sani. Magi mane gipenjo ni ang'o momiyo kochopo kar MCAs kata josiasa to gitimo piyo piyo, to kochopo kar japiny titero industrial court, inyiso kik udhi ng'anyo. Ang'o momiyo dak waketgi on the same level? Mokwongo we awach ni gima Jubilee nowacho ok anyal donje. An jatelo to ne giwacho kaka ne giparo ni ne nyalo timre nade, ne nyalo timre ndalo cha. Taparo ni 2016 nyaka sani progressive movement osebetie gi kaka wanyalo konyo jowa manie thieth.
Koro kichako wacho ni nwa wacho kama igacha, to kidwa ng'iyo gima nyo wacho nyoro. Aparo ni manyoro ema nigi weight moloyo machon, nikech manyoro nyisowa kaka piny chal sani. Matin ni wakawo machon cha, wakete ima ma wawacho sani, mondo wane ni wanyalo konyo maber marom nadi, ka lure gi kaka nwawinjre, gi kaka piny bende chal sani, gi economy ma wasani. Nikech nanyalo nyiso una boloso, to dong pandemic obiro moketho piny te, ok mana Kenya kende. Koro gima nagombo timo nucha, ok nyalre, nikech waduto wang'eyo ni government yudo mana pesa through taxation. Tema nyok timre maber. Koro kata nawacho ne joga ni abo medo u pesa, to ok nyalre. Onego jopiny bende bed gi chuny mar winjo. Ni gik mwakwayo gi adiera, be ginyalre gi kaka wan gi economy ma uchumi wa masani. Be nyalre adiera? To ka ok nyalre, be wanyalo dok mondo wawinjre. Wabed piny gi sirikal wach ni nwakwayo u kama to tamo utimo. Atonga mayot emiyombogo koth. To wanyale kete mayotie, mondo koth mago wani kik go wahinya, wane kaka wanyalo ringo wapondi kamoro. Seche ma iwacho ni atonga mayot mwayombogo koth, nyalo bedo adier to nyalo bedo miriambo iorni. Ker ne owacho kinde machien ni piny Kenya lalo omenda maromo bilion 2 odiochieng' kodiochieng'. Ang' motamo wadino rot ma omenda gi lalgo mondo wakonygo nurses kaachiel kod doctors magwa. BBI kaka in jatelo mapacho kae, ere ka BBI dhi kedo kod mibadhi mar neno ni wadino rot mar omenda maromo bilion 2 lal odiochieng' kodiochieng' mondo wakonygo nurses kaachiel kod doctors magwa nyaka jopuonj magwa madwaro ni omedgi osara. BBI wacho kendo ndiki maler ni sani ng'ata ma ka BBI okalo, ng'ata mane yudi ni ene achiel kuom 2 oyude gi corruption, gi kwelo ma ok bergi, to miwa higni 2 kende. To ni kes mar ng'ani ne timang'o? Ne yal mane tieki. Mano achiel kuom yore miging'o godo ranga kuoma e Kenya ka masaka sa, nikech jotendwa or jomosebed ni timo gigi. Ging'e ni onge kumibotero gie. Kes kochakre kawuono timiyo kata 15 years mondo keto berang'o obed resolve. Tibo yudo ni sani koro gibe gin gi luoro. Emomiyo jomoko be godhogi ni BBI ok nyal timang'o, ok nyal kalo, nikech ging'eyo ni seche moko dipo ka richo gi omienogi. To kotimre kamano, to ka BBI okalo, to omiyogi mana higni 2 to iwacho ni ng'ane noyudo gi mibadhi ma kama e yor kuo ma kama. Notimre kama, koro miyo kes ni nyaka waluma after 2 years wayud ni kes mano mako ng'ato e yor corruption otimre nadi orumo. Ta gimachielo madawache wach kuoma mok berni mar corruption en ni ka dhano bedo empowered, ka dhano miyor maginyalo yudo godo dongruok, to onge gima dimi ng'ato wuog ni dhi kwelo. Odhi kwelo mondo yude yo mayot. To kisenyise ni yore machandi gieki koro waseloso, maka en tenda tiluwa process, to kiqualify tidhi timang'o idhi miyi. Tineno ni jo-Kenya wacho ni ang'e ok dhi miya, emomiyo koro alu gi toke koni, ayud kaka abo yudo gigi mondo ami ng'ato kickback. Askasemiye kickback taba yud mara. Mano is corruption. To koro ka waseketo structures maber and our systems are running well, then onge gimomiyo dhano bokwelo, nikech ibo yude kata kapok ochako. Johan Kriegler ng'e ni sing'o historia mare, mano jal buche maduong' machon mar piny Afrika ma milambo. Kane waluonge pacho kae bang' yiero mar 2007 mane lweny okwako pacho kae, mondo bi onon tang'o makelo lweny tok yiero ka yiero e pacho kae. Nolero maler ni gino makelo lweny e tok yiero ka yiero e pacho kae en kuo mar ombulu. Gino ema japiny osebedo ka penjo, samoro amora mwabed kod jopiny, gipenjo wan penjnwa uru jolony e weche mag siasa kod chike, ong'iswa kaka iyo ma BBI gitieko kod kuo mar ombulu kod lweny ma pacho kae tok yiero ka yiero. Achiel kuom gigo ma ntiere BBI en kaka wadhi golo
koko mabetie seche duto kidhi go ombulu. Iwacho ni sani ka BBI okalo, to ng'ata mane yud gi richono, kata mantiere kaka obedo involved e yor tungni mora mora, ndalo midhi go ombulu, to ng'ani ibo maki. To ng'ano ka en ng'ama ne dhi chung', to kendo wach mar chung' ne koro timre nadi? Orumo. Omiyo mano en gima ber, nikech duto te twang'eyo, nikech wasedak e Kenya ka. Ni pile joma idhi gonegi ombulu gi, gin ema gichako tungo piny. Ka gisechako tungo piny kata kapok ogo ombulu, mondo kosego ombulu to kata no kiyombo ma jopiny bunga ng'ano kiyombo, to in ema in gi kalatas mokwongo. Kore ma BBI wacho ni ng'ata mane yud gi malpractice gi kizungu, matine ni okiluri gi chike moketi, to ne maki, kendo wachni mar chung' ne gika kanyo. Omiyo onge ng'ato maparo ni digomb chung', taso giko tinyise nang'o, timbeni maricho nyaka kawuono omiyo kidhi ang'o, ok idhi chung'. Koro aparo ni en gima ber. Ma wachni onge kaka ng'ane dhi kwalo kura, nikech ong'e ni kokwalo to kata ka parapara no dhi kwalo no mayudi evidence ni odwaro timo, mano alone dhi miyo kata chung' ne mondo tim ang'o, obed cancelled. Koro onge ng'ato madigomb nochung'. Aso dhi timo tim maundu gima nyalo tungo piny in one way or the other. To jolony mag chike ka kotelne kod riwruok mar Linda Katiba wacho ni ma oken kinde mar loko pen chike gi mwadeno kod dhongere ni constitutional moments. Kagi wacho ni constitutional moment wuoga kuom jopiny giwegi ema giwacho ni wadwa loko pen chike mapacho kae, kaka ne waneno higa mar 2010. Ma owuok kuom jotelo mag ariyo, Ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai mar ODM Raila Odinga. Giwacho ni ma ok en priority ma sani en chiero uchumi mapacho kae, ng'iyo dwach nurses kaachiel kod clinical officers nyaka doctors, kaachiel kod ng'iyo dwaro kata ng'iyo sekta mar somo mewacho ni osedok piny e pacho kae. Ang' momiyo unto unene ni ma en thuolo maber mar timo lokruok ne pend chike mapacho kae? Ing'eyo ni ndalo duto e piny mwantiere ni wan jo politics e Kenya ka ng'ata nigi right mare monyalo chung' kata monyalo wacho gimoro amora. To Linda Katiba kata nyoro noloko pachgi ni koro BBI ber. Akia ning'e wachno. Nyocha machiegni. Ngire Kivutha Kibwana kende mane oseloko pache. Nyadendi Martha Karua pod ochung' kare kacha. Kowacho ni en ok one ber. To kadog e penjo mipenjo. Mokwongo nyocha uneno ka CJ marwa manyo wuok Maraga nyocha ne dwa dissolve parliament, nikech kaka parliament nyobet kata kaka entie sani ok onego kalure gi constitution marwa. To mago chike ma dhano ang' nowuogi ni wacho ni wameduru ji parliament. Ineno ka dwale osetim through dwale 1 bill, dwale 2 to pod otamre. Gichopo dwale 4 to pod otamre kaka ginyalo address wach mar joma miyo mondo bedie parliament. To en morna kaka ng'ama mama ni koro kwa kalo BBI en chik e constitution. It's not a parliamentary issue anymore. Ni jopiny be koro nobet morwako ni koro sani come 2022 mine nyaka bed ni ntiere parliament to the tune ma kaka constitution otimre nade wacho. Kendo BBI medo wacho ni koro gidwa ni each party mondo oneni ka mine wuok ndalo election to kapo gitero nying to gin giwegi gineno ni giromo gi chik mar two-third gender rule. To mae ok en wach ma ang' nowuoge ng'at achiel ji ariyo moganda wa mapiny kae ni ka wuok tadhi wache kate street. Gigi nyaka jotelo ema chak address marwa to ginyisowa ni wambe wasetemo through parliament. Otimre nadi? Otamre, koro nyaka waduoke ne jopiny.
Maga achiel kuomwa gimomiyo idwaro referendum. That is a constitutional issue. Kapok watieko, walosi ywarok e kind okebe mag riwruok mar NASA, mano ogai mar ODM Raila Odinga, Musalia Mudavadi mar ANC, Kalonzo Musyoka mar Wiper kaachiel kod Moses Wetangula mar Ford Kenya. Gisebedo ka giyware e kinde mokalo, kendo jalup ker machon Kalonzo Musyoka kaachiel kod Musalia Mudavadi ne owacho ni Raila en jatelo ma jamiriambo mokonego bed ni imiyo kom ker e pacho kae. Kalonzo katiyo kod weche mane owacho ni Raila en jatelo ma jamiriambo ma kopono okete telo to nyalo tamre wuok e loch. Iparo nang'o e wachni? Bende odhi keto ranyisi marach ne Raila motelo ne yiero maduong' mabiro? Kawuoyo e wach mar NASA leadership, jotendwa kaka ne gibet piny chon e yiero mokalo mondo wane kaka nwakelo loch. To sani koro nitie weche mawuok achiel ariyo ni ne nitie wuondruok. To kiluwo maler joma wuoyo sani, jotendwa ma Musalia, Kalonzo, Wetangula kata kapok owuoyo kamano, tineno ni onge adiera, nikech adiera en ga achiel. Kaka nyi wache nyoro, kaka muma wacho, kaka obet kawuono, kaka obet nyaka chieng'. Tiyudo ni kawuono kopenji ni ang'o momiyo nok support baba chieng' mane wadwari mogik. Kalonzo wacho ni en a senior counsel, en okil kamaloka madito e pacho kae, mane dako dhi gima illegal, gima dhi ataro kod pen chike ma pacho kae. Ka penjo wach mar ni an senior counsel, an ng'ama oluoro chik. Chieng' cha dak ni wacho ni luoro chik. Sani kobede ni paro ni nyocha in counsel member. Nikech chien kacha no wacho ni nogona namba gi jo Nigeria moro ma ok nodhi maber. Ochako duogo wachonwa ni security na joma ne miya protection otimre nadi, ogol, sirikal ogol. Koro nan gi luoro. Apani e luoro kanyo ne pod en mana senior counsel. Kata nigo ne simo gi ng'a to ne en mana senior counsel. Mondo chop kama giwacho ni koro wawuok wadhi Uhuru Park, sa osechopo, nikech wan e jogo manowuok nwaluwo baba mwaome airport jogo kata seche moko ibodo kata mtoka nigi risasi manogo e nyaka kawuono. To nwatimo kamano mondo wanyis ranyisi ni jopiny be nigi duol. Seche mwacho ni jopiny nigi duol, koro iketo profession mari ka kando, igori ne jopinyu mondo liberate richo mineno katimre. Ongi liberate kalure kod pen chike ma pacho kae, okitime ataro kod pen chike ma pacho kae? Nen moro nikech onge gimoro timo ataro gi chike moro amora, nikech kineno election nobedo nullified. As jogi wadok e yiero, to ok diwach ni dok e yiero tin kendi emigo mpira asigo gol. Tiwacho ni bayomba ni ja Arsenal onegi go mpira gi Man U, to in e pap kendi tigwe mpira migo gol kata di uchiel. Ka jo Arsenal luor ok gibire tugo. To ka Manchester lualo agonde. Igo mpira gi ng'a, firimbi en firimbi mar ng'a. Omiyo wawe uru wuondre. Nosetimre to nwase wuoke. Ma baba nosemosre gi ker. Aneno ka director mara nyisa ni sa oseniang kendo sa omayo wawang'o. Koro adhi penjo, kane wang'iso jopiny ni Mikael Rachel Adhiambo Molo biro twak kodwa, ne gipenjo an to penje uru, wasewinjo kotwak kod ute fwambo weche mag dholuo to pache ler. Ang'o nitiere lemo mogeto e yiero maduong' mabiro kose? Koro inyalo nyisa jopiny nitiere lemo migeto e yiero maduong' mabiro kose? Erokamano ne jothurwa, an achiel kuom jogo ma koro osewuok mondo walar kom mar MP, kom bura ma Bondo constituency manitie Siaya County. To an gadiera ni ok nikech mana BBI kata kokalo, to an gadiera e chunya na romo gi teloni. Kendo an gi paro maber mabokonyo jothurwa ma Bondo, emomiyo awuok mondo ane kaka wanyalo loko. Inyalo lero kuom dakika achiel kendo inyalo leronwa ni ang'o manyiso ni iromo?
en gik mage ma ichano timo ne jobondo kuom dakika achiel kendo kichang'in wabiro luongi kendo mondo ilos kod jobondo adimba? Nitie gik mang'eny ma pod waremo e bondowa. Nitie gik moko matimre, inyalo yudo ni kaka kidhi nitie mining matimre, onge ng'ama gigo badho. The main activity e gweng'wa ma bondo en fishing. Temiyudo ni kata kidhi e dho nam, kata kula ema giongego. To magi joma dwaro timo ang'o? Madwa ni odhi e nam giduog giusi, eka giyud kaka gikonyre kendo gikonyogo families magi. Tiyudo ni koro jomoko osekata donje. Koro gitimo gima waluongo gi thurwa kocha ni cage fishing. Matine ni gin gi upper hand molo jogi. To jogi ma toil the whole night. To ka gise toil jogi dikteng'o, giwacho ni wan ne mwang'e kaka wadhi uso rechgi. Nikech gin gitime e large scale. Ang'o ma dwa tim ne jothurwa nikech ma e gima gitimo maduong' manyalo kelo dongruok. Ang'o ma wanyalo timo ne jothurwa kaka sani manyalo miyo gidog e agriculture. To malitie mogik, ang'o ma wanyalo timo mondo education mabondo bochale kaka pinje mamoko. Wabe wawinje, apart from Maranda, apart from Nyamira, skunde moko gi, ang'o momiyo ok wawinjgi? Ang'o momiyo we are settling for less? En ang'o mwaremo madwa kel ne jothurwa manyalo kelo negi dongruok? To remgo ema Recho Adhiambo Molo ose-identify, moseng'eyo moko mokanyal wacho sani nikech time short, manyalo kelo dongruok ne jothurwa. Kata ndechni warach to be ging'eyo, to mago gik monyalo loso. Nyakora Mogi, ka en jago ombulu e kar od bura ma bondo, iwinje Mikai Recho Adhiambo Omolo owacho kakae mokwongo ni odhi laro kom od bura ma bondo e yiero maduong' mabiro. Thuolo momayo wawang'wa to wabiro duoke ka kendo mondo bi onyiswa ni ang'o mochano timo ne jobondo mondo yiere e yiero maduong' mabiro. Mikai Recho Adhiambo machiegni ahinya, kendo waduokni erokamano kuom chopo e Lolwe TV. Sai momayo wawang'wa wabiro duoki kendo e Lolwe mondo ilos kod oganda ma pacho kae kaachiel kod jogo ombulu ma bondo. Mano bende makelo e giko twak marwa okinyi ma kawuono. Okinyi ma kawuono ne wayudo thuolo mar twak achiel kachiel kod Mikai Recho Adhiambo Mamo e weche mag siasa ma pacho, Recho Adhiambo Molo e weche mag siasa ma pacho kae. Ka Ruoth oriti kendo rita warom kendo odiochieng' machielo. Ibed go odiochieng' makare. Nyinga Chris Owino.